Radio machielo nyakwaro mgajuang marwa kechendo maratil kat recho mara menpiny entarika pagario dueno mara uchiel higanario prayoka dek waikoni matho chelo nyakwaro mgajuang mago mabende utucho koriwo kodaka magmadhimbele gwenge mashaka hola kama bende ringre apar kawuono podogole liete mashaka hola nyakwaro mgajuang wacho bende koro chando chunjo telo mapachoka akoro nonro podhimbele gi mademi oganda gi wit ngimagi kwan malo marom kod mano kaeto bende chendo masani nyakwaro mgajuang en mor ne oganda jodak e county ma Homa Bay ka bende kambi mara ndeke manoro ni gini koro chaka yanga chendo mag wuoth abro timore dideke juma kadhi e county ma Homa Bay koya e county ma Nairobi wacho bende koro igeno ni bro chwalo dongruok e county no ma Homa Bay mai madhi bedo thoro mar wach e twak makawuono twak mara many piny kama dhi bedo kanyo gi wendowa jalonye weche mag uchumi mano dhiambo Ramogi wadhi kode mbaka mondo wang'iye gi magini oulo ne oganda jo Homa Bay inyatero go mago chumi siama bende koro piny Kenya podhi mbele gineno peka mar ngima ka bende oganda medo yogo pek mar ngima madhi loko ngima jodak ma Homa Bay mora mora kilo nyo makete mana kaira Ramogi TV chendo enda many piny magithondeche leo ile timu ya homesite ambayo inahusika kwa kufukua mili imeweza kufukua mili 10 ringre aparo gole liete mashaka hola kawuono kajiprauchel kod abich manyocha oseresi shaka hola odonynegi gi ketho mag temo kaungi magioko. The crucial clauses that directly affect us need to be scrapped. Hali ya maisha imepanda sana. Jotend Azimio la Umoja e county ma Taita Taveta obago ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Flights wabro time nyadi dek juma. Sama ndege olwaro mabe kako dhi lwar sani ni ntie jomo idho ndege ni masani dhi kao boda dhi kao taxi pesa dong Homa Bay. Tend county ma Homa Bay kod jopiny koro ntiere kod geno bang' duogo mar wuodh ndege mawuok Nairobi nyaka paw ndege ma Kabunde. Machiegni nyakwaro mgajuang e chendo mara men piny betholo mar miyo pachi lai marote machuo karia dek auchiel nono ka bende wantiere mbui kanyo Ramogi TV, Facebook Live, wantiere YouTube gi Twitter duto warwako pachi e chendo ni mar ramen piny. Wantiere gi Elizabeth Otieno maloko na weche gi nyinga Lydia Hukeo. Machiegni jotend kweth mar Azimio e county ma Taita Taveta kotelne gi senator ma county no Jones Mwaruma obago ng'anyo kakoro gikwedo paro mar chik mar omenda ma higa mar 2023 kata Finance Bill 2023. Jotelogo mamno tingo Patel Mngambo ma en jatend kweth mathoth e od bura ma county ma Taita Taveta manotelo ne jodak ma county no e ng'anyo no mane gibago ka gichomo PC ma jalup commissioner ma county no kama ne gichwalo ywak magi kotenre gi paro mar chik no. Senator Mwaruma wacho ni paro mar chikno biro medo ketho chal mar ngima masani koro peke pachuka. Having consulted far and wide, we, the people of Taita Taveta County, have resolved the following. 1. The finance bill being the property of the National Assembly as alleged by some MPs that it belonged to bolt crucial our demands as people of Taita Taveta County that the crucial clauses that directly affect us need to be scrapped. Hali ya maisha imepanda sana na hatuwezi kuwa na wawakilishi wetu ambao watakuwa wanafanya vile rais anavyotaka na sio vile wananchi waliowachagua wanavyotaka. Na kama hii serikali ilikuwa ni ya watu wa bodaboda na watu wa mama mboga na wao ndo wanakiwa ushuru zaidi, kusema ukweli hiyo serikali haitusaidii na tunaomba wajumbe wetu wapige kura ya no. Kwa dhimbele nyakwaro mgajuang jatend migao mar wuothe pachoka Kipchumba Murkomen koro wacho ni en owuon ikore mano mar kelo kanyakla jatend piny Kenya William Ruto gi ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Lanshala Molodinga mondo gibed piny gi los weche machende pachoka ma onge ywaruok. Okoni jatend piny Kenya ne okale lwet Raila Molodinga weche mag siasa ka en bende ne osetiyo gi Raila kinde ma okalo miyo kone pek mantiere mondo mi jotelogo rom mondo mi los weche machendo e pachoka. The dream of every teacher is to have his student doing better than himself.
Ni ukweli. That is why Madam Wanasari anakufunza sana uende mpaka Amerika na yeye bado amebaki hapa kwa Homa Bay. Si ni ukweli? Anajitolea, so that we usually say, if you see me standing tall, if you see William Ruto standing tall, it's because he's standing on a shoulder of a giant called Raila Odinga. There is no way as a country we can succeed to build our nation if we are fighting each other. We must find a way. Hiyo kitu yenye baba anataka kumwambia Ruto, wakubaliane wakutane mahali, mimi naweza panga ni wapi, alafu tuongee. Si namna hiyo jameni? Alafu hii maasila watu wa kawaida wapate nini? Kazi. Because ukiona watoto wetu au wadogo hawa, tukiendelea na mchezo ya kisiasa, sisi hatutaweza kujenga nchi yetu. We must find a way of making sure we build our nation. Korogmaga Jwang Tenda County Mamigori olieko budget maromo shillings bilion 9.2 makoro gige tutiyo goe hiko menda marganario proyo kwa dek ganario proyo kodangwen. Budget no chenro mapile kapile kod sekta mathiethe ma oketne gi omenda mathoth. Kaka jafwamb marwa Mamigori Jojo Malero nwa ng'ur to pod nitiere wi chenro mar kawo pach jopiny e kinde loso budget. E budget no ma wiye maro bilion 9.6 mar piny owacho mar kaunti ma Migori, omenda maromo bilion 6.3 idhi tigo e tayo chenrogo mag tich e kaunti ma Migori, ka omenda maromo bilion 2.88 idhi tigo e wechego mag dongruok. Poni obedo ma Migori odhi kalo budgetni. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori ema od omenda makore lach e budgetni, omenda ma bende romo bilion 2.3 ka ilwe kod od bura ma Migori ma bende oketnegi omenda maromo milion 905. Migawo mar wuoth kaachiel kod gero apaya oketne omenda maromo milion 761. Kamano ma ochung'ne pur, pith jamni kaachiel kod reye to oketne omenda maromo milion 675. Ka migawono mar omenda oketne omenda maromo milion 869. Migawo mar somo, ojende kaachiel kod tuke oketne omenda maromo milion 697. Kamano ma ochung'ne ohala kaachiel kod limbe oketne omenda maromo milion 483. Migawo mar pi kaachiel kod teko bende oketne omenda maromo milion 425. Kamano ma ochung'ne jotich to oketne omenda maromo milion 799. Juma ma okalo od bura ma Migori ne olimo sub county Zabori county ma Migori mar kawo pach oganda, kawo tende kod budgetni, kawo bende oganda nido thuolo mar golo pachgi. Kata kamano, moko kuom oganda e kaunti ma Migori dwaro mondo koro chenro mag kawo pach oganda, kawo tende kod budget koro tim machiegni kod oganda mondo koro migi thuolo mar golo pachgi. Nitie joma buok mana chieng' mowinjo ka gilando ni wadhi kawo pach utene e budget. To kikata ni budget ne nang'o? To kata ni budget chakore kanye to budget gi kanye? Onge, ng'eny ji ok ong'eyo loch gwengewa mondo kaw jukumu mage. Julius Ongade, men jakomno mar Youth Bunge Sacco e kaunti ma Migori, wacho ni bende ber ka oganda imiyo bokno mar budget mondo koro ging'i iye ka koro pok okawo pachgi e budgetno. Buk monego ng'i mondo non ma ji wuoye en buk maduong'. To bugni thuolo mimiyo godo mondo udhi e iye achiel kachiel mondo unung'e gik mondiki onge. Abede achiel kaka jatelo maneno kaka tabugno kwer. Ikelonu mana list, tundiko nyingu, kadho kata gimikia kata gima ok ing'ene to ndika ng'o e iye. E lipot ma ong'ere kaka County Budget Transparency Survey mane ogol higani, korwogno ma ong'ere kaka International Budget Partnership Kenya, kaunti ma Migori ne oyangi kaka achiel kuom kaunti 4 e piny Kenya moko osebedo ka keto oganda ler ka otenore kod chenro mar budget. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ternyaka kadwad nam chumbi Ramogi Jwang kamaringre aparo goliliete mashaka hola odiochieng' ma kawuono kwan makoro kelo ji duto ma osetho nyaka 284. Kinde no bende ji 65 manyocha oresi midhiero mashaka hola bende ne ochwale doho mashanzu maduoko penjo ewi ketho ma itudo gigo mano matemo kawo ngimagi oko. Kaka juthe moni leronwa bwa ma Nairobi bende duol mar jodolo mar din mar Islam SUPKEM okwedo paro mar rido chike matayo chenro mag lamo e thurka.
Bang' ndalo ariyo mar yweyo, odiochieng' ma kawuono apisa mag okwach kich ne ochako kendo kunyo liete ma Shakahola mar goro ringre mane oiki kuro. Odiochieng' ma kawuono, ringre 10 ogoli e lietego, kwan makelo ji duto ma osewito ngimagi kaluwore kod puonj ma koch ma itudogo jadolo Paul Mackenzie nyaka 284. The exhumation team or the homicide team has been able to exhume 10 bodies. And that brings the total number of bodies that have been exhumed in this forest to 284. The roads are going on very well. We have no challenge so far, and we appreciate our colleagues from the Kenya Defence Forces for the good work that they are doing so far. We'll continue with them up to the time we will finalize working on the roads. Aput mar jodolo mane oyier mondo miyo bi kod chike mabiro tayo dinde ma pacho kae, nyicha osetimo limbe e bungu ma Shakahola, ka odiochieng' ma kawuono bende jakom mar apudno Mutava Musimi okoni osingo golo chike mabiro kelo dinde te kanyakla koda kamago mag Jo-Islam. Kuhusu regulation ya religious institutions, I'm only talking about the church because this was somebody who did what he did in the name of Christ. I'm not excluding Hinduism and I'm not excluding Muslims. We have them in my committee. So the regulations that we are likely to recommend, whatever we come up with, the recommendations we make, will cover all religions. E nyim doho Mashanzu, ji 65 mane oresi kowuok e bungu ma Shakahola ne ochwali e nyim doho no kod ketho mar temo kawo ngimagi oko kuom tamore chiemo. Jang'ad bura Joe Mido biro ng'ado bura ne ji 65 go chieng' tich ang'wen. E kinde ma magi dhi nyime, duol mar jodolo mag din Islam Supkem okwedo paro mar biro kod chike mabiro tayo chenro mag alami e pacho kae. Kane gilose e nyim kamiti mar od bura mar Senate marango chenro mag alam kod nek ma Shakahola, jotelogo mag din Islam ka otelnegi kod jakom margi Sheikh Hassan okoni chike go biro rocho ratiro mag oganda mag yore mag din kod lamo. As a community, we find a lot of challenges in actually deliberating on the qualification of a religious leader. So when you come to specifically now the area of those now who are actually entrusted to discharge the duties of educating the Muslim community, qualifications will not be the right thing to do. There are ways of how the community evaluate those who qualify to offer the services. Chenro mag reso oganda kod kunyo liete pod biro dhi nyime odiochieng' makiny e bungu ma Shakahola. Judith Omondi, Ramogi TV. Kama chielo nyakoro mga jwang' obila mago kwach kich odayo dho jaod bura ma Belgut Nelson Kwech kuom sadek kaluwore kod monj manotime kambi majan chai makericho kendo kelo kethruok mwandu manengogi nyalo romo $190,000. Kwech koro donje kwan mag jotelo mosada dhoge kod obila mago kwach kich manakuru mabende yande odayo dho gavana makericho Eric Mutai, jaod bura ma Aina Moi Benjamin Langat kod MCA ma Kapsoit Paul Chirchire kin mamoko. Koloso bang' wuok ka kwach kich Kwech okoni olero mana gima ong'eyo kaluwore kod ng'anyo mano kelo monj e kembe mag majan chai county makericho tarik 8 dwe mar 6 gani. Okwamo ndapisa magarita ojiw kwe kendo oseyo monj mano otim ne kembego ma iseyo kuom kelo masinde mang'wedo majan chai ma jopiny ng'ur ni biro mayo gi tijegi. Kwech bende oseyo joma dwaro ni kembego odar kaluwore koluwo mano mabiro nego chuny joket mwandu mamoko. In the name of trying to kick out mechanization. It is totally wrong and unacceptable. We will continue condemning it. We are reaching out to ensure that we have proper investigations done so that we achieve a long-term solution, so that it does not become also a political story where every other end of 5 years it becomes a recurring theme to the political class and to the people living in those two counties.
Kamachelo yuno jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ogolo siem ne apisas magarita kwe kod ruodhi mag gwenge mondo miyo bed mabor gi weche mag mibadhi ma koro wacho ni osebedo kathiro kedo kod ohand kuong' ma chike okoyie. Gachagua wacho ni piny owacho pod oketo maine kedo kod math gi ohand kuong' miuso tok chik tiyo gi yedhe mamero ji. Nowe kinde romo mar kedo kod kuong' miuso tok chike kaunti ma Tharaka Nithi. Romo no oyuore gi jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki kama ne giwacho ni gibiro chiwo lesen manyien ne jous kuong' kaka yor kedo gi jogo mauso tok chik kendo chiwo arita ne jouso mauso kaluwore gi chike ma pacho ka. A police station is as corrupt as a station commander. Once you start receiving money from your constables and your corporals and your sergeants and the major and the OC crime and your deputy, that's the head of the station. Once you decide there will be no bribes within your station, there will not be. So we are going to hold the station commanders responsible for whatever happens in your area of jurisdiction. Any chief, any police officer who is receiving protection money from brewers, from drug peddlers, you are a threat to our national security. We'll get rid of you. We are dealing with it, but we are tiptoeing around it because at the end of the day, there's still an election ahead after a few years. I want to tell you, from where I sit, I am doing my last term as a governor of Tharaka Nithi County. I will not be seeking to be a governor again. Probably will not be seeking for a seat in Tharaka Nithi. I am going to be a suicide bomber as far as this matter is concerned. Kona mgajuang wakao yomo kuonge chendro mara menpenya na rwako pachi kacha mwenyesu wa mago mipara kutendre kod weche gimwa kelo ni odhiambo makauono. Albert Gweya wacho kanyo ni entiere mchumbi entiere kod weche ndo nyakora mgajuang kaeto Flozi Anet kantiere Siaya Town wacho ni ngima teka ya watu kata kamano wacho ni ng'anyo ema nyalo konyo ganda jo Kenya wacho ni kupono luo ng'anyo to gibro chung giduto gidhi ng'anyo mondo mi ngima onyal bedo maberie ne oganda jo Kenya. Stephen Obuya aneni kachi wacho ni entiere giribe mane county ma Migori entiere kodwa chendro Ongwe Junior bende wacho ni entiere Sondu puoch gi pak ne governor Mahoma Bay Gladys Wanga wacho ni gimora hinya gi tend Wanga karodoko ni en jasiaya to wacho kanyo ni en oneno kama nyalo bedo jatend piny Kenya yo mayot. Elisha Buya wacho kanyo ni en bende entiere kodwa chendro ka entiere seme kolunje sechegi kaito Inoso Modhi kanyo Reverend wacho ni en bende non TV maber ahinya Sachiel Modhiambo wacho ni okone johera mag Ramogi diao maber duto. Bernardo Dhiambo bende wacho ni entiere kodwa en oluongre Nyakwardayo entiere Siaya County. Bernardo Jakuna Omosh Kenya kantiere Rongo Kamagambo wacho ni osenyumen kaka pile entiere kodwa. Steve Oster wo Migori bende wacho ni osebedo kodwa chendo ni kendo ng'eno mana chendo mara meny pinye sechegi kaito Ken Jakandesi wacho nitiere kodwa. Faith Mzomo wacho kanyo ni en bende wacho ni kata rabuon makabondo ne kunyo torumo. Mashaka Hola wacho ni otamo wang'e en kunyo ma okrumo ganda imedo gol kuondego ma okrumo en gino mako Faith Mzomo wacho ni entiere kodwa kanyo ka entiere e gwenge ma Malindi. Wayo matin kodwogo matiere kod weche mathoth nyakora mgajuang med miyo wapachi Ramogi TV kacha wantiere Facebook live nyalo miyo wapachi rede ka chono no bende wantiere kanyo warwako paro mari e chendo ni. Wayo matin kodwogo do kon mathoth chendo mara many piny kik idhi mabor. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Jatelo, wuri maparam, olore choto golwa luo. Papa nithi biro kae sani, param ya dhodni. Is bad breath getting in your way?
FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Could have been done with your part of the bargain. I cannot. You bail out now. You get nothing. Follow the story of Yokubu who blackmails his neighbor. No one is too poor to have something to give. What are you talking about? Wait, please. In addition to everything else, he commits a sexual assault against Stella. I know you've been sleeping with my son. He did it. Who did what? He told me he was going to kill me if I told anyone. What are you doing in my house? We are pregnant. How sure are you the baby is even yours? Now Stella is pregnant and a lot more truth is about to come out. There's this secret. Story, not to suspense. We have another brother. View Sasa brings you an exclusive series, Dreadful Twist. Ankangi mabera hinya, okichal na ngama long. Omera. Rit Martin. Uldip. Orna polisi mamon kari. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Machigni kendo nyakoro mgajwangiro kamano kumedo kete mana kera Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Atiere nyake county ma Kisumu kama johala mag nyamburko ma tingo jowuoth boma Kisumu koro tamre ni ok gibitiyo kod chike mano olandi kod manager ma mana Bala Wanga. Jafomara James Sokotha miyo mathoth kwa county ma Kisumu. Ne enodiechieng mar chako keto e tim chik manyo landi gi tend Kisumu mar loko kuonde ma owinjore matatu, loche kod tuk-tuk chung'ie kata ringie. Kata kamano, ma e picha mane waradogo e akek yore ma Kisumu Boys. Ahero mowuok nyaka genga paya mochomo Nairobi. E genga paya ma omolo agar, joriemb tuk-tuk no yuoro kar rombgi kendo dhi nyime gi chenrogi mag tich kaka pile. Kendo kata chenro mag wuoth bende ne odhi nyime maonge ng'ukruok kata obedo ni milome to ne osetim mar darogi e genga paya no. Bengi mobiro time notice nendo onge kata chiel. En ni kuonde omotiye mae karwa. King'iyo kama wantiere ni, wasandore moloyo. Koro kotero kumidwa tero anikia wadhi Kibutke i bus park cha. Wadhi sandre maromo nade. Koro wan wach mar kaendi wawacho ni ka ok wawuogi, kijende gi ng'eny jogi nyabedo jokuoge to kuma dwa tergi onge. Wan mae office wan officials wa. Ko address obi address office wa ka. Biso kumwa dhiye. Ok dango chunga ndara no address ono dhi ande Kibutko sako stage. Tutuke bende ka ndigi ng'eny, jogi gipidho ji mang'eny. Ok onya pidho jogi te. Ka en gi issue to biro to address wa kaka jatelo. Wan kaka beria, idhi tuk-tuk kacha. Kiny ne ochako daru gi kwacha to ka nyato nyalo lal seche moko inyalo poma ka nyathi olal kata kaka konyi thi sikul. E ulalo makachok picha en macha ka loche kod trela nenore kama obalo gi chenro mag lokruogego ka e kindego jopiny to orwako paro mar chwalo lokruogego kendo puoyo chenro no ka koro gidwaro ni tend kaunti ma Kisumu okaw okang' mar rido kendo keto lokruogego e tim. Paro en paro masero ka city manager okelo rules to rules ema kelo safety mar ndara. King'eyo safety mar ndara to rules monego bed watiyogo ema miyo ndara
gik moko dhi maber to reduce gik moko ka accident e ndalani. Koro gima jatelo injinia onego tim en kelo enforcement team mang'iyo ni chikno tiyo. Bedo ni tende kalo kae gikos ga accident mang'eny kaluwore ni sama gibiro ka gin gi heavy loads. Ka gisegi kanyo to gi lose control to gilwar piny. Koro parono arwako mang'eny mondo okete tim mondo golgi kae. Yudo duond tend county bang' jopiny buono lokruogego ne ogore e Luanda kata obedo ni motelo ni odiechieng' ma kawuono. Abala Wanga, maneja maboma ma Kisumu, noyango ni nyocha gisesumo pach jopiny e wi lokruogego. Dweche ariyo mokalo waseyudo kwara narado kod Mama Grace kila kamora mora waseloso nyaka jotend bus stage. Jo Bungoma line gi jo Trans County gidhi Kibutko omigi space bus stage. Jo Ahero mowuok space bus stage. Jo Biafra gi Yellow line space bus stage. Area no Yellow line Biafra kadwar neno matatu gidhi bus stage duong'. Penjo makoro mienyo en ni tend county ma Kisumu koro biro timo nang'o bang' jopiny sekta mar wuoth buono lokruogego. Kata obedo ni milome mar chwalo lokruok e sekta mar wuoth e chuny boma pod nie tim. Nenore ka gima jopiny manie sekta mar wuoth obuono kendo oloko tokgi ni paro makamano, kata obedo ni thoth jopiny to mor kendo orwako paro mag lokruogego. James Okoth, Ramogi TV. Kwa ke kaunti ma Kisumu aduogi nyaka kaunti ma Homa Bay Nyakorom Gajwang kama johala ma ok tin ne 3,000 manyoyudo lal bang' mach muche chiro matoi kar chung'od bura ma Kibra kaunti ma Nairobi osechako gedo kendo dala achiel kende bang' masirano. Kata kamano johala gi ywak ni gedo gi sebedo ka gitimo kod pesa gi kata bende jotelo manolimo chirono bang' masira kama oting'o gavana ma Nairobi Johnson Sakaja, jaod bura ma Kibra Peter Orero kod moko to nosingo mar miyogi mabede magedo kaachiel kod yiende gigo mapok gineno nyaka sechegi. Johala go bende okwayo piny owacho mioru nonro kendo megi mijingo ni oka bichak wang' mwandu gi kendo e chirono. Wane piny matek kata kaka odwa yudo pesa mwachako godo onge. Seche mineno kwa dwa chako wachako gedo kawuono. Pesa mwagedo go kawuono gi gin pesa mana ma waole e buchiwa matindo tindo ma wan go ka. To ok nyal kelo mwandu. Pok waneno jogi kaka ne giwuoyo kata simo yoyote pok wayudo. Koro waneno kaka jabiasara kech kiling tidhi nindo kech gi nyithindo. Kona biro konyo gi mondo ager negi. Ayude gimoro ma dhi gore ge ot. Gedo man go ka to we kibendi ni mochunge mong'iewo. Onge ma sirkal osegolo kaka ta chiel. Korom Gajwang kambi ndege mar Fly Rengedo Chakayanga wuodhe madhi e kaunti ma Homa Bay. Kambino koro biro fuyo nyaka pap ndege ma Kabunde didek e juma. Ndege mokwongo no sidhi kawuono ko jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kawuok alap ndeke ma Wilson mantiere boma ma Nairobi ka. Charono ng'aw ne ntiere kaunya Korom Gajwang omiyo report no yo machal kodma. En morgi ilo e alap mar ndeke ma Wilson buore Nairobi e kinde mani yango ndege mating'o jowuoth kadhi e kaunti ma Homa Bay. Nyasi no yoyo jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, jowuoth kod ji mamoko. Okang' ni biro higni 4 tok ka chenro mag wuodh ndege mamoko yande oseduono e paw ndeke no Makabunde. Tend kambi ndeke mar Renegade oyango ni wuodhegi biro timore didek e juma. Flights wabiro time nyadi dek e juma. Wabiro time chieng' wuok tich chieng' Fridays gi chieng' Sundays. Wabiro ga operate from Wilson Airport. Ndege biro wuok Wilson chieng' Monday gokinyi saa 1 to ochopo Homa Bay saa 1 gi dakika 40. Homa Bay saa 2 gi dakika 5 ochopo Nairobi saa 3. Kaso on Fridays gi Sunday ndege biro ga wuok saa 7 gi nus ochopo Homa Bay saa 8 gi dakika apaga beach wuok saa 8 gi dakika 40 ochopo ka saa 9 gi nus. Koponi kata joma dwaro parcel rech kata bodies madhi wabiro ga konyo jowa madhi kono. Jatend migawo mochung' ne wuoth Kipchumba Murkomen owacho ni piny owacho ok bi juogo kambi mar Renegade omenda ma ijuogo ndeke ka piyo nyaka gichak loso ohala.
Landing charges and other auxiliary charges will be waived for now until such time that we will ensure that this route has proper business, that we can be able to sit down. This applies to all the flights, starting with the Renegade Air and all other airlines that are going to take advantage of this opportunity to fly to Homa Bay. Governor Mahoma Bay Gladys Wanga bende wacho ni piny owacho nitiere gi chenro mar yaro paw ndege makabunde mondo olomb wanga kembe mamoko mag ndege mondo chak timo wuodhe maggi madhi e kaunti ma Homa Bay. Kadipo ni ndege ni odhi maber, ing'eni ma en ohala, ok en gima kaunti timo, en gima private sector timo. Ka ndege ni odhi maber, ibo yudo kama moko be timo nade be biro. To gima duong' moloyo en mbaka mwasego gi waziri, wasego mbaka gi ke mondo waneni beranwe nyalo bedo extended mondo ndeke kata mamoko madongo moingo ma wan goni obi Homa Bay. Omedo ni chenro mag wuodhe mag ndege e kaunti ma Homa Bay biro medo kwan jotim limbe e kaunti no. Kageno nitiere ni wuodhe mag ndege makamago bende biro ting'o malo ochumi e kaunti ma Homa Bay. Ndege be kelo chiemo e mesa, jomoko nyalo penjo ni to wan be ok aidh ndege. Sama ndege olwar Homa Bay, kako dhi lwar sani ni, nitie jomo idho ndege ni ma sani dhi kawo boda boda, dhi kawo taxi, dhi kawo means ka gidhi. To be kiseidho ndege milor, ok idhi adhiya, samoro inyalo wacho ni wadhi amadh chae e hotel moro ka. Idhi chiemo, pesa dong Homa Bay. Inya wacho ni we anindi kinya mond gi ndege. Hotel biashara dhi maber Homa Bay. Sama biro Homa Bay yot welo, tourists, joma nyalo biro, mabiro neno gik mabeyo mani Homa Bay, gibro biro e yo mayot ka ndege ntie. Ndege no nochako wuodhe kar saa 3 mar okinyi e okang' mokwongo kadhi e kaunti ma Homa Bay. Bang' thuolo mar dakika 40, ndege no donjo e alap makabunde. Irwake gi pi ma ikuoyo kaka ranyisi mar dhialo chakruok mar wuodhe. Welo manotimo wuodhe maggi mokwongo e ndege no molmos ka irwako gi miel kod wer. E okang' mokwongo jowuodhe matimo limbe e kaunti ma Homa Bay biro yudo thuolo mar tiyo gi ndege nyadidek e juma, chieng' wuok tich, chieng' tich abich kanyakla kod chieng' ngeso. Okang' ma bende igeno ni biro ywayo jotim limbe e kaunti ma Homa Bay. Sharon Ong'ao, Wilson Airport, Nairobi. Mano bende nya Homa Bay koro brodhi dale yo mayot to kono Sharon kuom report ma kamano nyakorom gajwang mane e madhi loso thoro mar wach madwa go mbaka wadhi ng'iya winjo ka governor otemo penjo kanyo ni to ng'ato nyalo penjo ni en to koidh ndege dhi konye gang'o ketwangi mana kani kech wadhi nyisi gino bende wach dhi konye go nyakorom gajwang kako dhi konyo chumi ma county ma Homa Bay kwa konyre kanyo gi ja lonyo weche mag uchumi Odhiambo Ramogi abiro mana thuolo machuok bang' mako ya county ma Kisumu. Mano biro mana bang' kidieny mokwongo mar chendo mar many piny Nyakorom Gajwang. Mano kanyo eno Odhiambo Ramogi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu Nyakorom Gajwang wadhi bedo kode kae mondo nyiswa ber ma wechegi motenre kod wuodhe mag ndege dhi kelo ne oganda e kaunti ma Homa Bay. En twak mabiro mana bang' thuolo machuok bang' ma. Pod wantiere gi weche moko ayudo ni piny owacho nochiwo mbolea gunde milion 3 ne jopur e bwo chenro mar pogo mbolea mano manengo gi nitiere piny ne jopur mano chaki dwe mar 3 higani mana kaka dwe no koth leronwa kwan makamano tin ka opim kod kwan mag jopur milion 5 ma piny owacho nolando ni osendiki e chenro makamano. E chenro mar medo cham ma igole puothe higani kendo kedo kod ngaji piny owacho ne osingo pogo ma ok tin ne gunde milion 10 mag mbolea ne jopur. Kwan mane ogol kod bad migawo mochung' ne pogo mwandu ma iuso e lo piny owacho KNTC wacho ni nyaka sani gunde milion 3,50,731 ema ne opog ne jopur chenro no ma osemuonyo siling bilion 10 gi milion 700. Dwe mokalo we have registered 5 million farmers nationwide. These farmers immediately became eligible to receive subsidized fertilizer, and those who stepped forward received their full fertilizer requirement. Piny owacho ne olando ni osendiki jopur maromo milion 5. Mano tiende ni kata bed mana ni japur ka japur ne oyudo gunia achiel mar mbolea, to jopur milion 2 ne owe oko, kata ne ok okawo mbolea mar komo kaachiel kod ma iketo e tie cham bang' doyo kata top dressing. Kwan mar mbolea no bende tin ahinya ka oti kod kwan mane ogol kod bad migawo mar pur ni japur ka japur ne onego yud nyaka mbolea gunde 100.
Pod otin bende ka oti kod kwan mar gunde 5 mani thoth jopur ne oyienegi yudo kane ochak chenro no dwe mar adek higani. Milome mar KNTC kata kamano ne opako chenro no kaka okang' mano kelo mbolea manengone ni piny ne jopur mawuok e counties 40 ma pacho ka. Uasin Gishu, Trans Nzoia, Nakuru, Nandi kod Narok e counties manokawo mbolea go mang'eny mogik. Jatatije mar KNTC Pamela Mutua koro kwayo jopur mondo owuog oko kawo mbolea ka koro ndalo mag komo oserumo, kendo jopur onego kawo mbolea ma iketo e tie cham kata top dressing ka gunde 736 141 pod yudore. Pogo mbolea mane uso siling 3,500 e gunia ka gunia en chenro ma piny owacho genogo kelo yot e nyayo chiemo kaka yo mar geng'o kit ngaji mane oneno e giko mar higa mokalo to kod chak mar higani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blueband pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blueband, dongruok maggi makare pile ka pile. Moluor gavana ma Kisumu County, Profesa Nyang' Nyong'o, ni kod mor mar lando ne weg mwandu ni oruch oko gi 100% chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e county no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod risit mari mar deposit ir sub county revenue office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo geng' kum nyalo betie. Ramogi juanga ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' wadhi e paw tuke wayudo ni kaka yor gero mich mag rawere skunde sekondar ma Merisho nobago tuke mag jopuonjre manokelo kanyakla jonyuol kachiel gi jogweng' mayudre gwenge ma Isinya. Ten skul noketo ikruok ne tuke mag skunde sekondar kachiel gi yuore pinje mag Bangkok gi Barcelona. James Opondo ndiere kod ler mathoth. Odiochieng' mangima somo nokawo yweyo e sikund sekondar ma yowuoyi ma Merisho mayudore e Isinya, kaunti ma Kajiado, ka nyithindo nomi thuolo mar tugo tuke mopogore. Kochakore tuke mag goya bal, riembo ndiga, tuke mag okapu, adhula, rugby, ng'wech e kind mamoko nodhi nyime e pewe mayudore e sikund no. In the world we are in right now, it's not all about academics. Sports also plays a major role for people to go into the universities. I think that we have a very good sports facilities and the students here themselves are very, very good. One of the unique value for our school is that we made sure that the sports facilities are of international standard, and the idea is that a boy who competes here should be able to gauge himself against international standards. Apart from the academic angle that we are always on every day and every morning, we are also trying as much as we can to empower the boy child in matters co-curricular activities.
Tukegi nomiyo jopuonjre thuolo mar nyiso ng'eyo margi e tuke mopogore ka thuoloni bende notigo gi jopuonj e iko tim mabiro yuoro e tuke mag sikunde sekondar. Sikul mar Merisho en achiel kuom sikunde manigi pe mabeyo pachoka kendo miyo nyithindo thuolo mar nyiso kit mich margi. Wataweza kukuza talanta zao na mwishowe itaweza kuwa kuleta faida kwao, na si kwao binafsi peke yake bali hata ni kwa shule na pia kwa nchi nzima. I'm very happy that they're able to bring parents around and be part of this process, and so that when the kid is back at home over the holidays, you can continue encouraging them to continue sport, and we've seen what sports can give you. Surely it's life changing. Jalup Commissioner Marubila Marito Jela Catherine Ndereba jatugo machon tuke mag rugby Afrika Yange ne gin moko kuom jonyuol mane oyudo thuolo mar neno kit tugo. Joloch e kidienje mopogore noyudo mich. James Opondo, Ramogi TV. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Weche Ibambe na View Travel.